Raila Odinga mane lo Dr. Buru in all the ways nyaka ochopo kama ochopo ni. Dr. Buru ne chalo ngeni kaka winyo fuyo to obro dhi mabor kaluwore gi yamo makale e buombe. Dr. Buru ne chalo yamo mane kale bumb Raila kapushe mondo dhi malo emomiyo Raila no chopo kama Raila ochopo. So I believe ni Dr. Buru nigi history to kendo nigi vision kama no paro ni wuon gi Jaramogi Odinga to kata wadgi Raila Odinga nyo paro ni joluo nego dhiye kuma wagi kama wadhiye. So that's one. Two, en ni to koro wadhi kanye kaka oganda maluo yeni ano kane ODM but an oganda maluo so kanyo wariwore wate but at the same time oganda maluo ema o form gibilugo ni balkwak en foundation mar ODM ni ODM ni kane bedo launch to ane mana mobilize rally mano bede launch Kisumu in 2006 so wange history mare en ni chama ni chama wa Chifod Kenya ni neno kane owe mano kengore matindo dong chama mar village moro mar Bungoma to chama mar ODM ni Raila nyose gere mo bedo maduong to it is important mondo jo manie ODM mondo o ensure ni chama no okokete lwet jo manyalo miyo kethre kata otere direction mok bi konye. Israel nenigi jatend army mandalo moko bedo minister mar defense maniluongo ni Moshe Dayan kane gichopo Golan Heights kama ne gigore kagilaro gi jo Palestine the Arab world to no chung to wacho ni we have reached the holiest of our holy places never to depart again ni wachopo kama holy chelu ngona ugidu kama ler moloyo kuonde maler te duto marwa ok ne wawuog kendo. Okay, so jaluo in 1963 emano go dala mar Kenya emomiyo king'iyo coat of arms tiyudo mana koting'o tong to ting'o kumba to ting'o gweno mane jaluo nego ga godala to jotelo mano telo ne en Tomboya to kodi Jaramogi Odinga jomodongi ne luwo gi aluwa kata jaduong' Kenyatta ne giomo mane jela magikete kom. What am I saying? Ni bang 1963 no to Jaramogi no chun mowuok e sirkal 1966 and bang'e no to Tomboya no negi in 1969 69 and within 2 months later President Kenyatta obiro Kisumu on 25th of October 1969 just anniversary was just the other day to joluo chiegni 400 gazette ndiko na par but kiloso gi jo Kisumu to wajeni joluo chiegni mang'eny no negi nyaka ero ma presidential motoker kalo tinega ji bang'e no Jaramogi no kete house arrest to bang'e no golo e sirkal makone nying mar oto kiyudo tich ok yudo opportunity e sirkal development ne wa miss man bang'e no Raila no bedo detained for 9 years to wasebedo kwa struggle ma wakelo Mount Party ma wakelo under Raila Odinga ni wakelo the 2010 constitution ma devolution obiro ma to donje sirkal wasebede matin to wuok tineno gendi mosebede sirkal gi osebedo ka develop throughout omiyo joluo nyo jaduong' Raila Odinga ingeni jaduong' ka ndalo ne chiegni samoro kunyisu ni ndalo ne chiegni to ng'iyo gik motimo ino ka Raila Odinga ka ndalo ne koro nyo chiegni nyo ka oganda maluo modok e sirkal monyiso gini ka madwa nubede wabet ka nyaka 2027 wabro ng'iyo kaka wanyalo what we will do thereafter but even kata nowacho 2027 kanoiko mama manohero kendo manogeno maniluongo ni Fibiasio to nopenjo gini ng'ama onyiso uni ok obibedo kanyo ok obibedo ka in 2028 wabro prove nu ni pod wabro bet kendo wabro loyo ubi wach mana maru manyiso ni a vision mar Raila Odinga no ken gi vision
ni joluo biro wuok e sirkal. To wewa e sirkal kanyo. Adwa nyiso jothurwa ni Raila Odinga owewa in the holiest of holy places, never to depart again. Oganda moko nyalo wewa mana kata kaka Kalenjin wuok e sirkal, to nyalo wuok to jaluo wuok e sirkal, jaluo biro dong gi William Ruto ka nyaka 2032. Hopefully by 2032 wabiro bede gi wuoyi moro kata nyako moro motegno moromo manyalo donjo makawo telo mondo lead Kenya to the next, because vision wa eni wakonyre, but at the same time wang'iyane ka chieng' moro wanyalo yudo jaluo mane chieng' moro take over the presidency. Erokamano ahinya wakili Joshua Nyamori. Ken Obuya, ting' mane ma ogaye manyien mar ODM Oburu Oginga ntiere godo ahinya mar tayo ODM e kinde mabiro ahinya sama koro sani nitie duol mopogore opogore mane wuok kata Raila Odinga pok onindo mane osechako wacho ni ne gichalo wing